mondo muya kata mana sigandu yamo ing'e nyaka ibedo ratego to ang'e ni uyango gi nikech en something that shaped you omiyo ubedo ng'ama untiere okinyi ma kawuono donge but ni mago in the past and you're not living in the past we're living in the future donge Davina papa mari erokamano Sharon an kapok achako go sigana kata mbe siganda boro mana kaka Joyce nosewacho but an gi statement madwa na wach gi kizungu kasta chaka loke gi dholuo adoro ni anyis my sister my brother always show up there will be your turn kaloko gi dholuo kata macho ni nyaminwa kata wadwa tem kiriori saa ka saa odiochiengi biro chopo en achni kaka example ka wandala to jitugo mpira achni koro timo biro je yiero team ikaw ji ipo mana kidong kanyo ikaw ji dong kanyo kik iol dhi pa mpira no pile pile chieng' moro achiel ntere ng'ate team biro inyo tiende kata biro bedo matuo to ine mi bikawi mondo replace koro watem ka wa show up each and every time there will be always your turn siganda ana ambe an kaka Lydia na nyuol kane ane form 4 kisetigo school yes but samana timo page na mar class 12 ne an gi ich mar dweche 6 yes koro ni kata natimo page kaol kabisa but koro si are wuodha mar nyuol nyaka sani adwaro sana kauno mbaka na dhidok ir nyithindo manyiri adwa mana kendo an gi chir okalurga mar wacho stocha kata ase chako ndiko book mar stocha adwa ni ng'at ka ng'ato kidongo to at least kisomo stocha gianyisi kama antiere sani kaka my past no shape to at least nitiere kaka imbe idhi bedo gi ilongo ni mijingo idhi bedo gi mijingo koro anana nyuol ka nyathi mathin atimo penj dwe mar 4 2021 konyora dwe mar 7 noninga donj skul dwe mar 9 ko ing'e ni mano nyathine koka jadwe achiel kende nok dhi nyalore donj skul ne mane mbalariany koro nadifa for 1 year bet dala gi nyathina ni igachiel mo odonjo igachiel to kata sama ni an kode dala ni dala baba wa ongol en momo okowinj kendo okowuo kasto mama wa be notho chon koro teneni kadhi dala an gi nyathi to anemiyo mar nyathini to ane chi baba wa tendeni oning'ang'e ni nyathini chiemo luokore to ning'ang'e ni baba wa bende dwaro koro ratimo gik mang'eny kabisa ka ne andala mano miyo jogweng' moko we kata ni nyathini notimo penj kani gi ich noluar noremo onge kama onyalo dhiye naka pok ochopo kata mana bang' ich ma baba kore isekonyori yes penj no bedo nade kata mana kidhi sikul nikech ng'eni bende wantiere gi sikul ka nyithindo manyiri wang'e kata mana ka ich samoro nitiere chiedh nade mabendo kelo takeni nitiere boarding koso nitiere day to outcome mar KCSE mana kinyalo lero ne nyikora mga jot gima okonya ng'ama puonja en owand gi babawa ankona iluonge ni Peter Obuya Ogingo he's very supportive koro ne o accept kaka ne an but chieng' moro achiel kana chiegni timo penj nogoche simb japuonj mowuoyo koda monyisa ni Davina I know you are very tired but please give me a campus grade gidholuo nonyisa ni nyara ang'eni iol kabisa lakini tem imiya grade mar dhi embalariany to nanyise ni abiro miyi koro school kucho bende an student leader an CU leader an deputy president e school ko ng'eni gino be nodhi omiya chir dho nyithindo moko biro nyiri ne ng'eny manigech but gitemo ka gidwa ni gipondi but koro an with that leadership in me nacho ni I'm going to face it like it's here I'm going to face it ne poda nyachungia no kanyo kadika girls tanyiso girls ni run like okoto say wakto podu wuotho atingeni sechego aol mo okanyal ringo awuotho kod but mondo gineni kik gidog gikuodha adana nyis gini mara tayie adak kode puonj bende yie ni mar bondo yes jopuonj no yie puonj ki pak ne jopuonj no kama kata ka kier tineno ka pod gijiwo ng'ato kier oken podho koro jopuonj no rwaka be kaka ne an kasto gima kaka nyisi ni an strong lo like no kadwa nyiso ng'ato ni kunena ni an gi ich tende ni gini oduoka chien kendo nadwa mana nada kode koro nodhi dhona na nindo sa penjo seromo but natimo maber na somo mana kadho gi B- kadika girls to mana ka penjo wuon nyathini nene ng'a kata
Entiere okadhi wacho nyinge. Ok entiere. Gimomi napenjo kama nikech nine e sikul. Dibende nene japuonjre ing'eni bende bende kasa moro kwa ng'eno ndi bati. Yes. Mana kin comfortable wacho. Uncomfortable very. Nikech mato kore en sigana mari. Yeah. Koro ni ane form 4 but wuon nyathina ne ja university. Okay. Ko ing'eni relationship moro be nitiere ma akiani be nyiri accept oko kanyo. Jowoi manie university gi achiel kachiel madhi yie kinyuol kode. Ko ing'eni seche ga ni nyathi high school endo to en Nairobi. In fact ok Nairobi, Mombasa. En gi nyiri moko of course Mombasa. Koro kane wadhi kan waseyudo nyathi but nitere gik manotimore achiel ariyo adek ok anyacho ni an narach kata en norach but achiel ariyo adek led to the other mane gik moko norumo. Koro kata sama narito iya ni natime ka an kenda. To kata bedo gi ich emomiyo nawacho ni adwa ni nyithindo manyiri kik gimoro duoki chien. Ka koro an gi ich asewera gi wuon nyathina. Ijni nodhiyo lalo wede. Yeah. Gibid nyimine na owadwa. Yeah, nalalo wedo nikech an gi ich but ne an strong. Ero kama na nyama kama kaka Devina